machiegni kendo kodhi nyime en ni jo ohala go eko ma bende uso e chiro ma Makongeni e kar dak ma Makongeni e boma ma Nairobi kaendi sani endi koro nitiere kod ywak malich ma iwuoro sama bende koro ne giwacho ni gionge kanyo ma sani ginyalo dhi go nyime kod ka tijgi mar uso nyaka ne muknegi stalls magi kane igero mano endo ma bende en wang' apaya ma bende nochakore higa mane okalo. Jafwambo wadwa Elizabeth Otieno nitiere kod wachni endi kendo maendi e kaka ne olose. Pandemic kae kuom higni madhi aboro sani to atimo ohand omena to ohand omena sani en ohala matero maber ka nibere kanyocha olosnwa ndara Pandemic kae ndara chon ne barabara ne odire lakini sani nyaka nyocha los barabara sani wayudo ka ji olore stage to gichopo kae maber koro onge shida moro malich mwayudo sani. E boma Nairobi dongruok madhi nyime ma opogore mulo ngima jomoko, ngima jodhier kod ngima ng'ata modak e chuny boma noero. Ka igero ute mabecho, tende madongo kod kuonde go eko ma iyienge geche. Kata ka dongruok osebede to ochumi ma pacho kaendi osedok piny ne jogo eko mafuka gi nitiere piny to kata kamano to ngima nyaka dhi nyime ne jogo ma odak e bore Nairobi. Chiro ma Kangemi yude mwandu opogore kaka alode, olembe, lep mtumba kod mwandu mamoko. Chiro mar Kangemi en chiro mane ochaki e higa mar 1980 kama ne ochakore kod stalls maromo 75 kama ne ohidhe nyaka stalls 600 e higa mar 2000. Sani koro osekalo dweche mohingo 3 nyaka ne chiro mar Kangemi moko bathe ka gisani to jo ohala matindo uso mana e bath apaya. Lulu TV ne odayo dhog jo ohala mag chumbu kod mag aswekra kama ne giwachonwa e midhirni magikale nyaka ne muknegi stalls. Ani nyinga ni Pamela Ouma, asebede chiro ni kolegi mang'eny kapuonjo ni nyithindo ka pidho kae. Koro higa mokadho ema ne barabara ochando ji. Nitie jok mane barabara okoso kabisa mowuok oko machandre, to nitie jok mane odire ma pod uso nyaka sani. To space ema nitiere shida nikech nitie jok mane okoso kabisa to gin gi nyithindo ma gipidho. Koro mane mwayuak ni ka sirikal disutwa matin to mondo barabara odok kuma ne nitie, mondo nyaka jowadwa man gi shida ka mondo odok kuma gipidhe nyithindgi. Nikech Kenya bende tek, life bende tek. Koro nyaka manya motegno eko edu kuma wapidho. Ane shida ma wantiere godo. To nyaka ne kelo barabara e chuny chiro kaendi ineno nade ohala dhi kodi nade kaka ja ohala? Ohala okethore matin nikech jok mane biro gi geche, wados mane biro koro ok nyal biro nikech parking bende onge, space obedo matin onge kuma girire gi ji ka gidonjo. Chiro ka waseneno maler. Nikech kae mwadake wapidho nyithindo ka. Ka China. Pia kod wachiro magimukwa kabisa. Kata kod mwayudo kenge makata mabedo e barabara ni. Kwana uwe wakati kaka wausi. Kone wako. Ka sirikal ma kaunti ni nyalo waka moro. Nyalo keche mondo chulo waka moro mena. Kwan mondo mena kama bide jogen lwe. Kore yudo ka shida ng'eny. Mano koro ng'eny sana. Onyalo yudo kamoro monyalo bedi kaka ma antagore madongo ka wanyaka gimoro ma onge tuo. Mae gima wacho ni sani Januari ne kaka watimo jo wetu mai koro jo usibuka kaka watimo onge wan wakon kadi ging'inwa ka monyalo bedi ginyako monyalo yudo kamoro monyalo bedi nyaka joma chielo koro mano wanyalo musa kikidhi kama pachwa wewa wadwaro kony mariyo mondo omenda wang'eny ka moko bet mana kucha moko bet kaka konyre kaka wauso kat shida kaka unene kaka sasa ndijo osebiro koro wadwaro kony makende kaka watimre watinyithi mwapidho wausi jogeche kadho timbuso koro
Ker mar LSK Migosi Nelson Havi mane riko lemo chiro makangi mediching makawuono mabende ne waloso godo ne olero ne Lulu TV ni gisechako chenro mar konyo jo ohala matindo mantiere e chiro noero. Seche gogo eko Elizabeth Otieno bende ne orodhno kod manendo maen jatelo mar okinde e pacho kaendi Migosi Nelson Havi obe lab dhoge jurni ne komnendo mar kar od bura ma Westlands ka bende koro Havi no singo ne jogo eko magin minego ni bro gerne gi kanyo endo ma en kama gibro time ohandgi maonge koda kato kata gimidhiero masane koro gikadhe e wechego eko mag manyo ka gibet kana wacho ni koro jogi iki magin mama mboga bro yudo kuonde eko magitie maber mago eko magibotime ohandgi maonge chochni. Migosi Nelson Havi mabende goyo debe ne chenro mar bottom up ne owacho ni gidhi konyo jogo eko magiluongo ni mama mboga makoro gisani kalo e midhierni ma opogore opogore. Serikali haita maximize kujenga historia nzuri. So kwenye mheshimiwa amesema tuta make sure through county government tutafuta resources na hii soko iko hapa inapanuliwa kwenda. Hao wote wenye unaona hapa wana wauzaji watapata stalls kwa hiyo soko waweze kupata spaces. Unajua kabla mradi wa kujenga barabara uanze kulikuwa na nafasi kubwa kabisa. Lakini barabara ni bora sababu inaleta maendeleo. Lakini jambo ambalo tunapaswa kufanya kwa wakati huu ni kutafuta sehemu ambayo itatengwa ili ijengwe kwa mradi. Na sisi kama wagombezi wa chama cha UDA tunazingatia mkondo hapa. Tunazingatia maslahi ya mboga na hawa jamaa wa boda. Ndiposa hawa mama walikuja kwangu nikasema kwamba kuna nafasi nyingi hapa sana kwamba tunaweza kupata shamba ya serikali. Tenge hiyo shamba, tujenge market. Wao wapate nafasi ambapo wanapata wateja, wanaweza kufanya biashara yao katika mazingira yaliyo bora. Sababu ukiangalia takataka imetupa pale, huenda pia kufanya biashara, wanunuzi wanapata magonjwa. Gido matimore e chumba ma Nairobi ka iloso apoya mawa yakwe osemiyo jok mauso e chiro ma Kangemi ni mopogore opogore kasani endi giywakni gionge nafas mar kar uso. Kasani endi gino eno maduong' magidwaro mondo sirkal kaunti ma Nairobi otimnegi en miyogi kar chiro machielo kama ginyalo